Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV. Wadhi nyime Bishop mar kanisa mana Archbishop mar kanisa mar ACK Jackson Ole Sapit kwa piny owacho mondo okony familia ma njore nodaro kendo dak e kembe masani kendo jonjore ne omonje kembe go ahinya to mine mokonyore kembe mochando gik mochuno e dak gi mapile pile. Limbe marwe kambi mar mantiere Baringo North nyiso chandruok ma mine medo kalore kod rocho mar arita ka mine adek ma okonyore onge kata chiemo kendo nyithigi pok ochanji. Nyaka mino ne yaw kwan ma familia modar medore koa ji 2,700 nyaka 3,200 ka ji 17 osechwad kod ngima mowito ngimagi ka kembe 4 mag jomodar sani onge kod oganda. Skunde 20 bende oselor. Ole Sapit wacho ni dak e kembe go medo rochore kendo kwa piny owacho mondo donje wachni mondo otiek njore masani timo newa e kaunti ma Baringo. Tumeishi hapa sai, ugonjwa imeendelea hapa, maneno ya malaria pamoja na homa na watoto pia kwa maneno ya ubaridi pamoja na hata wamama wenye wamejifungua. Ilikuwa ni shida. Mimi naomba ya kwamba rais atekeleze hii maneno. Ya kwanza security. Ndo kama hakuna security, naona ni kama kazi hakuna. Hata watoto yetu tutapotesha tu hapa. Kila wakati tunahama na haya maneno tumeongea paka imekuwa hata chafu kwetu, sababu tumeongea kabisa, imekuwa hata aibu. We are also in a technological advanced age. With the technology, we can be able to know what's happening in this country anytime. Surveillance, there is capacity of that kind of surveillance. So we ask the government to make sure that surveillance is enhanced, technology is used to be able to track whatever is happening in this region. And I think that can be able to address the myriad of problems that are affecting us.